Pacho ka Vihiga Queens omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe bang' tuke 4 season ni. E lap ma Moi Stadium Kisumu, klab mar Kisumu All Starlets nolo tim mar Trinity Starlets gol 1-0 kama en goch mokwongo ne tim mar Trinity. Golno makende mar Kisumu All Starlets nolo e dakika mar 44 gi jatugo Lydia Ruth. E tuke mamoko klab mar Ulinzi Starlets nolo klab mar Zitex Sparks gonde 2-1. Kinde mane Wadaida bende nolo Bunyore Starlets gonde 2-1. E kaunti ma Mombasa, klab mar Mombasa Olympics nowuok amodhi gi Kisped Queens 0-0. Kawuono joma ne nie pap oneno. Secondly, wakelo our second goalkeeper, which was a plus. Otimo maber. We emerge winners in the today's match. Again, wadhi gocho gi Bunyore, our fifth match, in away match. Apani from today, it has shows the osenyiso nyiri ni onego bed ni gitiyo matek. Ka mpira dhi rumo matin, wayudo ka nyiri waonge teko moromo. So coming next week's training, wadamanyo speed, strength and conditioning.